pure madhi timang'o, japure madhi hinyore. So, nikech kidhi e kot mi koni ni jomo kao chemelil, okonego kao chemelil kaka gikaweno. To gini oyuare doho higni 4. Nyiso ni kuom higni 4, japur manye geno yuto, ok dhi timang'o, ok dhi yuto. Japur ni pod bro manyo mna jogi mondo ter niang' kembe gi nikech jogi nigi kembe gi ma pod ringo pod tiyo. So lal bedo kuom jogo mondike kembe gi, lal bedo kuom jopur. An nitie gik moko ariyo madwaro. Transparency bro dwaro ni serikal oket huyanga. Nito kandarasi mondik gi West Kenya mokao factory chalo nade. Kidhi sama kembe ma private gi donje ga winjruok ni gidwa kao kambi moro. Nitie gimiluongo ni Competition Authority of Kenya. Competition Authority bet piny to ng'iyo. Nito sama kiboso kao wachi ni Muhoroni. Ka kibos ni Muhoroni, jotich ma Muhoroni bende gibro retain e kambini kuom higni kata 2 kapok giwacho ni koro wadwa kelo jotich manyien. Mano nyaka gindikre piny mabed ni jok matiyo Muhoroni sani, jok matiyo Chamel sani bro bedo gi tije gi kuom at least higni 3. Mar 2 en ing'iyo ni to sami miyo kambi moro competition bro chalo nade e kembe mamoko. Emwadoke gima niluongo ni zoning. Zoning no ne konyo nikech Chemelil nigi zone ne Muhoroni, nigi zone ne Miwani, nigi zone ne Nzoia, nigi zone ne Soni, nigi zone ne. Koro kuo mar niang' mamiyo kambi bedo ni onge raw materials ma niang' ni dok piny. So mage gik monego bed protected. Maki kao Muhoroni to kibukri ni dwa dhi omo niang' Dhiwa. Emibiro reg kanye? Muhoroni. Nikech japur ma Muhoroni to kara koro tero mare ni kanye. So mano bende nyalo kabed clear. Mar 3, en ni pesa midhi chul jopur ma tayari no setero niang' gi ma kambini nigi gopgi. Ibro chule karang'o tichule pesa di. Mano bende nyaka bed maler. Mar 4 VOJ en ni kambini nigi gowi. En gi gop serikal, en gi gop bengi mang'eny. Gowi gi ng'ama bro chulo. To mar 5 ma bende important en ni king'iyo kembe gi mag piny owacho gi onge matin ne higni 50. Technology manirego godo niang' 1975 opogore gi mirego godo niang' sani. Jogi owachnwa ni to gidwa kelo omenda maromo nade mar modernizing factories gi. Nona to gibro bedo storage. Nini ang'irego kamoro to ka kucho se pong' to koro Muhoroni ka mibiro kete store. To giri package. Oyo. Ka serikal nyalo kelo document no, Mutahi Kagwe nyalo bet piny to ngiso stakeholders ni magi arrangements mawango to bro bedo maber. Emanye Professor Nyong'o wacho ni nonego timie public participation to no setim. Manitie nyaka bura manoterie doho. Mane challenge ni public participation notim to doho no wacho ni public participation notim a task force moro mane mar Oparanya to gi Peter Munya. Negi wuotho malach magi choko pach jopur. Kendo ang'eyo ni Mutahi Kagwe kaya nyodonjo to one of the people manyorado godo gin jopur representatives magi manyo pimo negi kaka gini tim. So mago nitiero setting. Wan gima koro wakwayo en transparency. Mondo wang'e mondo kaja pur doke pur niang' toko ni ka puro niang' Muhoroni ka tatero Muhoroni sugar tang'e ni tana chiel idhi chula sama kama tibro chula tok ndaladi ka mwandu na osedonja ng'owa yo factory. Wach mar law nikech en lease. Yes.